Siaya ok wagore. Anyalo wacho ni gima nyalo gombo en mondo wane ka nyalore government. Nyalore no rengo goduol. Mane wayiero ka wahero mondo ti kuom hera. Some of these things mane watimogi nyalo bedo ni gisani ok nyal neno ne wakao stand ma wan wawegi wanyalo gombo show godo ni at least we are playing our role. Wanyalo gombo weche ma koro kelo political affiliations trying to say ni gini en gir kona kata gir koni. Wanyalo gombo ni mondo mi jogi oti kanyakla. Nwa seche ma ruedhi ariyo gore to lum ema hinyore to lum ka en japiny. Mogik kabisa tawacho kama Sharon. Adokero kamano ni jogo manomiyo wa ombulu. Sana sana wan MCS. Nitie a lot of hearsays about us. But gi understand gimomiyo ne giyiero wa. Ging'eyo gimomiyo ne gidhi ombulu gi pango line ka gin gi geno ni wane mwanyalo loko ngimagi. Wakwayo ni mondo geno mane gin godo kodwa no pod gibed ga beda. Power mane gimiyo wano pod giyie ni geno pod nitie. To moloyo to ni mondo gilamnwa Nyasaye nwach gima timre ka eni wadwaro mondo waket Siaya mondo bed area manyalo bedo an area minyalo bedane ranyisi in the next government mabiro. Wacho rengo ma governor mamarwa gisani is a household name. Kendo wang'eyo ni gik mora mora matimre kata mna Siaya kanyo kaka ne senator advice wa ni impeachment is a political process. This is something murube mwa deal godo politically. Koro kare kini weche tek to gineno ko kwaduoge senate wa deal kode politically. To they should understand ni ne watimo senate mokwongo ne giwacho no nyewa. Koro sani we deal kode politically and we are going to make sure ni the politics ma wa play ni obedo the right politics majalo tero Siaya of the onda machielo. Mana kaka iwacho nyalore. Bende nyalo paro mano bende manifesto mana orengo gi duole nitiere godo donge man nyalore. Nyalore county ma Siaya. Koko mano nduku.